So you can compare their report, our report, and the civil society's report, and other people's reports, and your own report and your own judgment as a Kenyan. With state power and all the resources, they even lack the content to fill the pages. A lot of these pages have no content at all. Jod Bura Mabalo kod ODM wacho ni gikwedo report mane ogol kod jatend piny Kenya William Ruto ewi agenda par e kind ODM kod UDA. Ja ohala Irungu Nyakeria wacho ni omonj magawa mare boma Kisumu kawuon ot motel no nitie oramoni pok ochulo gowi mar ot kuom ndalo bura. Jokombe mag ODM e sub counties duta bore county wa Migori okwayo kwe kinde yiero mar jotend ODM e ngas mar county mibiro bage e kor jumane. Machiegni nyakoro mga juang chendo en kage kacha nyinga Lydia Hokeyo. Kweth mabalo kod ten duon bura mar ODM koro wacho ni report mar agenda par e winjruok mar ODM kod UDA manogol nyoro oken adier kotene kod Senator ma Nairobi Edwin Sifuna mabende en jagoro ma duon bura no. Jotelo go onyo report makamano magiwacho ni jopiny ni kod adier ni onge gigo ma osetim kuom agenda pargo kama kaka ne giloso e magawa moro Nairobi. Could be further from the truth. This fact became apparent in a most embarrassing manner when attendees led by the Governor Cecil Mbarire openly challenged the President on the contents of the so-called report. Observers would also have noted that the President purported to extend the mandate of the committee by another 60 days in the same meeting where Dr. Oburu Odinga had earlier argued that there was no time limit in the implementation of the MOU. The confusion that Kenyans witnessed at KICC yesterday is enough proof that the so-called broad-based team are aware that they are lying not only to Kenyans but to themselves. This document is a fraud. And it is a shame that the largest party in the Republic of Kenya purportedly, because I still recognize Edwin Sifuna as the Secretary General of ODM, not still, but the Secretary General of ODM, with state power and all the resources, they even lack the content to fill the pages. A lot of these pages have no content at all. This particular document has Baba's signature. So it is important that people get an accurate, truthful, independent, impartial, and correct report on what is being done about Baba's commitment to Kenyans when he signed the 10-point agenda. We are here to make sure political fraud is not committed on Kenyans in the name of Baba. The 10-point agenda that was purportedly released yesterday, I want to say that that was just a mere PR exercise. Everything that was released yesterday was all gibberish. It was all balderdash. It was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts. Jadbura Makiharu ni nyoro hose agucho menda mar dongruok mar National Infrastructure Fund manager tend piny Kenya William Ruto puodho kaka chik chieng' wuok tich mar jumani. Nindio angoni agucho menda mar dongruok biro keto Kenya gi gope mathoth kopogore gi dongruok olose kinde mane oyango Weche Manyien e ward Magaturi. Nindio yangone gisani piny Kenya olo $1.5 e higa ka higa komedo ni gopego komedore biro kelo pek ne oganda mapachoka kinde mano puodho agucho omenda go kaka chikitan piny no yango ni omenda no biro chwalo dongruoge mathoth e kinde ma ichano kungo $1.5 e bwo haguluno mar dongruok. That fund is meant to borrow more money outside of the budget. Na sio vizuri tuendelee kubebesha Wakenya mzigo kwa sasa na tuwabebeshe mzigo hata wa kesho. Ni vizuri tuache hii mambo ya kukopa sana. Sasa nchi ya Kenya as we talk tunakopa trilioni 1.5 sasa. Hii kizungumiki tunapewa ati for every 1 shilling ati Kenya wants to crowd in another 12 shillings
it is another name of saying kwa shilingi moja Kenya inataka ikope shilingi ingine 12. So mimi nauliza viongozi ambao wenye wako, nani wamewaambia Kenya inaenda pahali ya kwamba sasa mnataka Kenya ibebe mzigo ivujike? Kenya tunahitaji maendeleo sasa, lakini also in posterity tunataka hii development. Ten migao manalora Deborah Barasa leroni chenro mapinyo wacho time bungu makarura en mano mar keto karjot magapisas mag National Youth Service mabiro bedo kapedho yiende bungu no mabiro toka weche wuok ne chalo kagima pinyo wacho dwa yako ka kanyo mar bungu no gino makoro osekelo weche mathoth e kind jopiny kama kaka noloso. We are rehabilitating and renovating this Karura nursery that has been there for more than 30 years, started by the Tree Biotechnology Program Trust. Again, the NYS and volunteers, where will they be? They will be accommodated in containers which are within an already existing forest rangers camps. We are not cutting down trees, we are using already existing camps to set up the containers. Jokombe mag ODM sub-counties duta bore county ma Migori okwayo kwe kinde yiero ma jotend ODM engas mar county mabende otisi kaka county coordinating committee machane county ma Migori tarik 13 mar dweni kabende ginyiso ikruok makare motolne yiero makamano. Jojuma nengler kwa county ma Migori. Maotelo ne yiero ma jotend ODM engas no mar county wabendo ngere kaka county coordinating committee ma ochan tich abich mar jumani e county ma Migori. Ikruok mopogore opogore dhi nyime e county ma Migori. E kinde romo ma jokombe mag ODM sub counties aboro e county ma Migori. Romo ne chwe kom kod jakom mar ODM sub kod Morongo Max Lorina. Jokombe mag ODM ne wane giseketo ikruok malongo. Kombe gi ema dhi kelo delegates ma kowuok e constituencies. Koro maduong' ni wasego mbaka kendo wakwayo jo Migori ni tarik 13 dwe mar tich abich mwabro timo yiero. En short notice to wan gigeno ni jo Migori jo molony. Ile ambayo hiyo bodi ambayo inaenda kusimamia uchaguzi tuna imani kwamba itafanya mambo mazuri bila upendeleo. Mambo yiero ma oriaretir, yiero maonge ywak, yiero maonge weche moko. Orine wachne giikore mar jotend ODM engas mar county ka gitiyo kod yor luto mbolo kata winjruok. According to election board, njia ya uchaguzi itakuwa mbili. Moja, tukielewana kama chama ama kama delegate tunaweza fanya consensus, na njia ingine pia iko ya kura. Ballot itakuwa kama tuwezi lewana kama delegates kutoka constituencies 8. Jipanga vilivyo, tumejipanga kabisa na tumeambia delegates wetu wote kwamba uchaguzi iko Ijumaa tarehe 13. Jokanyogi mag ODM wacho ni gidhi yiero jogo mosi chung' motegno kod ODM e kinde duto. Ing'iyo sana kabisa e joma dhi yiero gin jok ma osebedo ka obedo mwaminifu ne chamani e kinde duto nyaka ne chake nyaka koro sani higni 20. Wang'eyo wambe wang'ere iye ka jok mosebedo ka wuotho kodwa ma kata tek kata yom to gin gi party. Mondo ayier jogo mosetiyo ne chama higni mang'eny, jalo moriere gi chama tir mok madhi koni gi koni. Sana wagombo ni Migori county mondo obed gi kwe sana sama wadhi yiero ni. Nyo neno counties moko ka jotime yiero Omabe nyotime ka kwe nyo nitie onge joma nyogore. Kwe ne madwaro Migori county wambendwa wajoma lony wakete lony wano mondo jopinyo ne. Kwayo mag jokanyogi mag ODM ni koro jogo madhi gombulu odhi ogoye yono mar kwe kabende gisingo charita kwe ko idhi ket makare. Omba uchaguzi uwe wa amani. Hatungependa fujo, watu kuja kupigwa na miti hapa, ama wanasiasa kuja kupiga watu wapiga kura hapa na wakora. Kwa hiyo tuna imani kwamba uchaguzi utakuwa na amani. Watimi yiero gi kwe kendo watime gi lony gi nyadhi ahinya mondo wanyis lony mar jo Migori. Mondo wayier leaders mabro telonwa. Tunapenda kuchagua wale viongozi ambao tuko na imani nao, wale ambapo pia wamesimama na chama na ni wanachama kamili
sio wale wako na dukuduku. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jahala moreba makisumu mabende enja siasa moselano ni dilaro kom governor Nairobi irungu Nyakeira koro wacho ni monjmano tudre kod magawa mari bo makisumu en siasa. Nyakeira wacho ni rawere maudhuro ne omonjo magawa no kinyi makawuono ma oketho mwandu mathoth. Kata kamano report mawuok kuom telo mar Lake Basin Development Authority magin weg ot ma otelo ne ntiere wacho ni jo ohala no poko chulo gi omenda mar timo hala kanyo kuom ndalo mogwaro. Gino momiyo nyocha gindikone ni odar kanyo. Wach gowi ni kamino wacho ni bende ni osebede doho kuom ndalo. I was asleep here at the hotel when at around 5:15 in the morning I had commotion here downstairs. And immediately I dressed up and came down, only to find that the place had been completely vandalized. The tables were upside down, the bar had been vandalized, all the drinks had been taken, there were glasses all over, the reception area had been vandalized. They had carried away the laptops, the computers that were at the front desk. Maneno gai mar doho David Maraga mabendo lap dhogendong ne kom jatend piny Kenya. Okwayo rawere mapachoka mondo ndikre kaka joluto ombulu motelo ne yiero maduong' mar 2027. Koloso e kinde limbe mare e kaunti ya Murang'a, Maraga ojiwo jopiny mondo ohugo oko kar rombgi mondo gindikre kaka jogo ombulu. Medo ni yo makende mar kedo kod mibadhi motiawo e pachoka en mar yiero jotelo mowinjore gi tich to mano nyalre mana debe. Kura ya mwaka ujao itakuwa vile tunasema kwa Kiingereza a divining election. Itakuwa kura ya muhimu tangu hata kushinda sote ambao tumepiga tangu tupate uhuru wetu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu vile mambo inaenda nchi yetu tunataka kuchiokoa. Ni lazima tuchiokoe, tukiendelea hivi Kenya itaangamia. Na kuangamizwa kwa Kenya yetu ni wale ambao tumepatia mamlaka na badala ya kuchunga mali ya umma wanaiba kila mara. Hakuna siku hata moja unaweza kwenda bila kuona skandalo ya ofisadi. Kwa hivyo ni muhimu Mkenya wote achukue kura, apige kura mwaka ujao. Moyo rawera 15,000 mawuok e pachoka biro yudo ber mar tiegruok ma ichano timnegi e kinde ma ikogine tije e chirni ma pachoka. Chenro ma tiego rawerego mobak kod IBM kutudre kod riwruoge mamoko ma ok mag piny owacho geto rawere mantie kinde higni 18 nyaka 25. Rawerego kabiro tieko tiegruok ibiro migi oboke madhialogi kaka jogo mosedo tiegruok kendo ginyalo manyo tije ka gitiyo kod oboke ma kamago. We can get this to Turkana and every other remote place. And say and meet someone and they're like, okay, yeah, I know something. Then we see we need to really invest in the upskilling and reskilling of society to make society productive, to get the best out of these technologies that are being developed. And that's why we really focus on skilling as one of our key components. We want to engage volunteers who have got skills that can actually help the country achieve the development agendas that we're looking for. We know the world has grown. The volunteerism spirit, as it was, the Harambee spirit, still remains. But we do not just deploy people who don't have the skill set that is needed to help us achieve the SDGs and even the Vision 2030. What I would recommend for this program to do is to make sure that the young people that are engaged, by all means, they are also
the kind of courses that are being offered should also be advised by what the private sector is looking for. Take advantage of the IBM program to be able to do a free skill either in technical or in the people skills that are available. Riwruoge mag saga koro ywak ne piny owacho mondo mi odwok piny osuru. Gino magikoni osebedo madhiero e donjo mar joma yutogi ni piny e riwruogegi. Moyang kod jatatije mar riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco matwake kinde romo mokelo kanyakla jodito mowuok e kaunti ma Nairobi. Jokanyo mag riwruoge saga no e kind jotelo mamoko. Romo momenyo kang' mar dongruok mar riwruog saga no osebedo godo. Kennedy Odede okone oseneno dongruok mar riwruoge saga okelo ne jodak e alwora ma yuto ji ni piny. Kendo mae kinde ma nyaka piny owacho jiw jopiny e donjo riwruoge ma kamagi. Accounts which CPLA and Nanga did. Thank you. Then we have the marketing office, many of our members. Economic pressures were real. Demolitions by the government really affected businesses because they know the kind of clientele we have, close to 50,000 membership. And Mkuru are really affected. So women groups, mama mbogas, they want to be in the circles, Your Excellency, but they can't because of taxes. I know you care about the circles. President, I'm asking you kindly. I know one thing. They have not told you directly that many hustlers, they come in group, car wash, they do this, and they would like to save their money in the circle so they can take 4 times, 3 times. But they can't. They are scared of taxes. So I hope, your President, you will work on that. I've already projected for this year. Your circle is going to join the 77 billionaires that we have in Nairobi. Just going by the numbers without you doing something extraordinary. But because